bedo penjo gionge orwok nango emomiyo gine maste moko gikwongo bayo tiaga. Joyce, obila nyalo bedo ni onge horruok kaluwore gi ing'eyo ni obila bedo gi instruction gin bende gibedo gi instruction kuom jotendgi kuma giparo ni jong'anyo nego chopie gi jong'anyo kik chopie. Ing'e ni kane ng'anyo mokalo ni ochakore kochakore Tom Mboya gi Moi Avenue kochakore Tom Mboya Street gi Moi Avenue, jong'anyo dhi adhiya ka wero wendegi mag one time go gidhi adhiya kamano ka gichopo Central Police Station kanye makoro gigoe kambi. Gari mar obila mokwongo mobiro e gari mokwongo polise mokwongo kuom jong'anyo tiagas to kako tiagas no koro beda puk nyaka ang'. Koro horruok taparo ni gikoso bedo go nikech ne giparo ni jong'anyo nyalo monjo kar obila mar Central kata Central Police Station. Apani mane maneno okelo emaneno